Jaod bura ma Machakos Town Caleb Mule okwedo timbe maundu makoro inyayo ga apisa mag obila ka gitiyo gi teko mang'eny kuom jopiny. Mule koro dwaro ni obila matimo timbe makoch okawnegi okang' mar chik kendo yudo ratiro ne joma masirago eko yudo. Kanowuoyo e skund primar ma Mwanyani e yo Machakos e kinde mane iyawo ayanga chenro mar gedo mar sikundno gomenda maromo $50 million manogol gi kambi ma Safaricom. Mule nolero buok mare ewi nek mar Albert Ojwang kod hiny marach gi magina jong'anyo mane uso abuog rombe, komedo luwo ni chal mar ng'anyo e boma ma Nairobi en gino makelo kuyo. Uwezi letewa mfungwa na kwa seli yako na atoke akiwa maiti. Alifanya nini hapo ndani? Hapa rais wetu ambaye tunampenda sana, William Samoei Ruto. Watu ambao wanaharibu jina na wanaharibu serikali, usisite.